Ntiere piny orunie yo machalo nade kaponi nenowa aka intiere bore Nairobi kae ka intiere boma ma Kisumu ka intiere kadhowath nam chumbi ka intiere e county ma Homa Bay county ma Siaya ka chiel kod dogoyo sieko kod wuotho gik Migori inenowa yo machalo nade wantiere kae okinyi ma kawuono mar kelo ni chenro mar rupiny machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango machiegni nyinga Joyce Oduor. Joyce Machiegni oyawre ahinya. Itone kawuono paro dogoyo sieko wuotho gik Migori. Ber paro gi kinde ka kinde nikech kuonde go gin kuonde maboyo ahinya. To nyalo bedo ni gin bende sani gokinyi ka ging'ang'a ni chenro mar rupiny chako to ji te fuelo nget giketo nget tenge to gibedo piny giwacho ni nyakwa ne rupiny kata ka gineno achiel kachiel kokale wang' jowi kata gineno wa kokale Facebook to nyaka gibed kodwa. Ichiew nade Sharon? Achiew maber mak mana in. Amba chiew maber wagone Nyasaye erokamano. Ing'eni bure Nairobi ka ndi wasebedo gi buru gi koyo. Akendi be winjega hinya gotieno kamae. Gotieno kochopo to wanyalo wacho ni koyo nitie. To godiechieng' takia ni buru gi chieng' wuok kanye. Akendi kuma nyako Ramogi ntiere gweng' ma bende ntiere chal mar lwasi chalo nade. Koyo bende ng'ich kaka ong'ich Nairobi ka ndi koso koth osebedo ka chwe. Ang'eni koth osebedo ka chwe oduche manyoro na wuoyo gi dana nitiere kamoro miluongo ni Asumbi Homa Bay County. Owacho ni koth osebedo ka chwe kono. Ting'eni dani kong'isi ni koth osebedo ka chwe ibed gi mor e dho chunyi nikech ing'eni bando chiegni chopo. Seche ge sechako ikori ng'eyo ni kango chopo kinde moko kanyo seche ma koro ikeyo tichako go simu chonche nowacho na or pesa uketna e gari kosa bi kenda. Wacho ga na or pesa. Ing'eni chako mana penjo ni omuogo osechiek to bando to ing'e kata mana tinde bende gipidho kata mana oganda. To koka mana keni in gweng'u chal nade Joyce bende iloso kata gi jodala iwinjo ni jodala wachang'o. Ambe nyaka los gi jodala kwanza an chose kwaya pesa manyiewo maro mar pur. Matiende ni ka seche mag keyo kochopo tachaka go simu. Acho no dhi nade. Gik manu pidho nyago lemo kose to ka ginyago lemo maber to ketna ure gari. Iparo ni naoro ga pesa mar mbolea manyiwa moro naoro kanyo. Koka manya kwa Ramogi jang mana kaka pile duche makawuono ken chieng' tich ariyo wabago ni chenro nyaka saa 5 mar onyango. Bang' maendi Joyce Oduor dhi kelonwa weche manyien okinyi makawuono bang' adhi kelo ni nonro mar gazet mar mondo mabed gi ng'eyo gima timore gazet mar The Standard kanyakla gi Daily Nation. Joyce twak mokwongo chenro mar rupiny ng'ang'o. Nyako Ramogi jang kata kaka waseng'iso jopiny Sharon kawuono en chieng' tich ariyo to weche mopogore opogore osebedo katimore e paw siasa. Obiro mana ng'iyo chal mar siasa e pacho kae. Kalonzo sani ochomo kanye. Obiro dringo kaka jatend piny Kenya gi otiko mar Wiper koso biro ndunyo ng'wech oduoge Azimio. Okaw moko kuom lemo mane osingna Azimio kocha koso bo mana dhi e debe gotiko mar Wiper kachiel kod weche mathoth mosebedo katimore e paw siasa mano koriwo nyaka IEBC nyiso jochung' duto malaro kom ten piny Kenya ni oternegi listi mar johera maggi. Mago mana moko kuom weche mag siasa ma bende wabiro kolo ni odiochieng' ma kawuono nyako Ramogi Ajwang'. Aka bende tok mano odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tich ariyo bende wabiro bedo kod kidienya mar orako kama bang'e Toko rako to aburo duogo e mbaka oromo kama bochako kod chal mar fwambo. Tok chal mar fwambo nyawadwa Sharon Ong'ao biro kod mbaka e chenro mar mbaka oromo. Mbaka makawuono Sharon otenore gang'o? Ing'eni mbaka makawuono odwa goyo tenre gi weche mag yedhe makweyore. Makeni ka idhi e pharmacy kata mana chemist ka samoro winjo ka wiyi bari bende idhiga mana ne miya yath koso itero prescription mar laktar Joyce. Ang'eyo ni mage gik mathoth oganda timo kata an anyalo wacho kinde mang'eny asetimo to mano gima thoth ni wacho nok ber nikech ponono kata in miyo kata intiere kod nyathi kiwinjo ka dende ore matin kata dende ochwakore tidhi e chemist kachi nyiewo ne yath makweyore gino ma ok ber kendo kaluwore kod nonro moko mosetim mane gima ponono nego nyithindo moko. Emomiyo noduchi makawuono chenro mar mbaka oromo nyako Ramogi Ajwang' wadhi twak kaluwore gi okang' ma bende koro nonro moro osefwenyore ni oganda mapacho kaendi osebedo katiyo marach gi yedhe mag kweyore ma inyanya mano mong'ere kaka diclofenac. Adhi bedo kod laktar kono romo saa 3 nyaka saa 5 mar onyango mar mondo mi opuonjwa e yo makare gimomiyo ni yedhe mag kweyore ok ber ka ikawo asasa. Tudri kodwa namba mar SMS oyawre kanyo chakre twak mokwongo mabende dhi kele kod nyawadwa Joyce Oduor. Line magwa mag SMS 3 mbui mar Facebook idwa Ramogi TV abinyalo tudre chel kachiel koda mbui maga Facebook, Twitter, Instagram iyuda @Sharon Ong'ao. TikTok bende kik wiwa wilgo.
Nyaka Ramogi Ajwang' kinde mioronwa ote nyalo chwalonwa pachi kata nyalo chwalonwa penjo mora mora kotudore kod twak mokwongo gi twak mar ariyo. Kinyisowa ni neno ka intiere kanye, inyisowa nyaka nyingi. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Machiegni nikech ma en Rupin. We wakwong wayuda thuond weche. 11 candidates, they include both political party and independents, and they are automatically not going to participate if since they did not meet the requirement. Because we had already agreed to work under the Azimio One Kenya Alliance, so we are asking our party leader that we do reconsider the possibility of having further discussions on this coalition arrangement. Hakuna venye niko connected na mambo kama hiyo. Mugota mwenyewe mimi hata hatujai communicate ama tukafanya anything, any business or anything to do with business or money. Machiegni neno weche manyien kinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Duol matayo chenro mag yiero e pacho kae IEBC ogolo oko e listi nyinge mar jochung' 11 malaro kom jatend Kenya kuom rem chopo dwaro mar chwalo nyinge jolupgi. IEBC ne oromo gi jolar komno mar jatend Kenya, romo mane ochiwe ler e wi kalenda mar duolno. Chris Owino nigi ler mar wachno. Ng'wech mar laro tend piny Kenya okawo kore odiochieng' ma kawuono e kinde ma duol matayo yiero e pacho kae ogolo koke kendo ng'ado oko nying jochung' 11 mar kom maduong' kuom rem e chwalo nying jolupgi tarik 16 dweni kaka ne oket kod IEBC. Ka oloso e kar romo mar Bomas of Kenya e kinde romo mane okelo kanyakla jochung' duto mag kom maduong' e yiero mabiro, jakom IEBC Wafula Chebukati olero ni jochung' mane ong'ad nyinggi oko ne gin mago mochung' kar kendgi kaachiel gi mago mochung' kod duond buchegi. 11 candidates include both independent and party. I will ask my PA to share, my communication team to share my remarks with you. It has a schedule of those candidates who did not bring running mates, and they include both political party and independents, and they are automatically not going to participate if since they did not meet the requirement. Moko kuom jochung' mane owit nyingegi oko ne gin Musalia Mudavadi mar ANC, Justin Muturi mar DP, Lengala William mar Jirani Mzalendo, kaachiel gi jochung' makar kendgi kaka Ndekerere Kundu, Nyagoko Jacob, kaachiel gi Esther Waringa e kind mamoko. Kalenda mar duolno mar IEBC oyango okenge kod tarige ma owinjore jolar kom jatend piny olu, mano koriwo koda ka chenro mar chwalo sei mag johera magi makwan gi ok tin ne 48,000 e kind tarik 22 nyaka tarik 25 dweni. IEBC bende biro puodho jolar kom jatend piny Kenya e kind tarik 29 dweni nyaka tarik 6 dwe manyien. E kindeni josiasa dhi bedo thuolo mar chako campaigns margi kochakore tarik 29 nyaka tarik 7 dwe mar 8 higani. Jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga dhi chwalo oboke mage ni IEBC tarik 5 dwe mar 6 ka jalup jatend piny William Ruto to dhi chopo e nyim IEBC tarik 4 dwe mar 6. Well, we have set the date. The candidate, the 5th, has said he's going to deliver his document on the 5th. And we have booked the date. We have notified IEBC that the 5th shall be here on the 5th to submit his nomination. One of the things we've asked IEBC is to take full responsibility. Take charge of security, take charge of technology, and take charge of the election. Ewi chenro mar tudo kuonde luto ombulu duto mapacho kae kod teko mar 3G, Chebukati oyango ni gidhi timo lalruok kod duol mar tudruok e pacho kae motelne kod Ezra Chiloba mar neno ni kuonde luto ombulu duto mapacho kae otud kod teko mar 3G
motelo ne yiero mabiro. Shall be engaging Communication Authority further on this matter and be asking them to give us a quality of service, QoS, of these polling centers. Even if it has 3G, does it have the strength that is required to transmit an image? And so that's a conversation we are going to have with them. There's a meeting which is coming soon, and we shall be able to give you further information. Ndalo birio gabirio motelo ne yiero maduong' jakom duol matayo yiero pacho kae Wafula Chebukati oramun IEBC biro luwo chike duto ma oketi motenore kod yiero. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Seche makoro jochung' malaro kom ten piny Kenya nie tielo mogik mag chwalo otesegi ne duol matayo yiero mapachoka IEBC kagigeto yudo puoth mar laro komno. Twak dhi nyime e duond bura mar Wiper ka jotelo mag duond burano sundo jatendgi Kalonzo Musyoka mondo odog e riwruok mar Azimio la Umoja. Kweth mar Kalonzo dwaro ni oketi winjruok mopiedhi mar kaka Azimio la Umoja biro tiyo maonge dhugruok. Juma achiel kende bang' jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka lando chung' mare e laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro kendo lando Andrew Sunkuli kaka jalupne. Moko kuom jotelo mane duond bura mar Wiper nobedo kod rome county ma Machakos kama ne gigoye mbaka wi duogo Kalonzo Musyoka riwruok mar Azimio la Umoja. Because we had already agreed to work under the Azimio One Kenya Alliance, that maybe it is time that we exhaust all the options that were available under the Azimio One Kenya Alliance, because there is a dispute resolution mechanism under that alliance. So we are asking our party leader that we do reconsider the possibility of having further discussions on this coalition arrangement. Romono manotingo Seneta Mama Kweni Mutula Kilonzo noketa yanga ni Kalonzo ni kodi yiero ariyo kende. Duogere riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kata bere debe yiero mabiro ponone giyudo kalemo manomi Kalonzo e riwruok mar Azimio la Umoja no onge kod fua. Kata kamano, jotelogo no dagi momwegi piny duond buchgi ok nyal tiyo ngangi riwruok mar Kenya Kwanza motelne ko jalup jatend piny Kenya William Ruto. Wiper ni nyumba ambao tunaongea pamoja, tunakubaliana. Kwa hivyo ile tulikuwa tumesema Kalonzo atasimama kama presidential candidate, hiyo ilitokana na sisi kama viongozi. Tumekuwa na mkataba na Azimio. Kwa hivyo vile tumesema tukikaa chini na tuongee, na tunataka ile maneno ambao sisi kama nyumba turekebishe, tufanye kazi pamoja. Tuonu wach mosebedo kakelo fuere kotudre kod lemo manomi Kalonzo no ni lemo no onge chike mapachoka. Kajokanyo no mag duond bura ma Wiper to koro dwaro ni riwruok mar Azimio One Kenya oket lemo no olure gi chike mapachoka. Nyalo bedo ni Kalonzo chik ni riwruogno nyalo ndhoge ahinya to kalure ni lemo no onge e chike mathurka. There is still some window before 30 years that the other core principles, that is Laila, Uhuru, and our Kalonzo Musyoka, have that window to see whether we can move as a team with our own conditions. Magi timore seche maduol matayo yiero mapachoka IBC to seketo Kalonzo Musyoka listi margi kaka chiel kuom jolar komten piny Kenya yiero mabiro madwe maraboro kakoro dong mana matin ne dweche adek kende to piny Kenya dhi e yiero maduong'. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kod jalupne Martha Karua ne yudo thuolo mar lalruok gi jodolo mag kanise mopogore opogore. Raila kod Karua oloso kod jodologo magipuoyo kuom bede opara manyime e jiwo kanyakla mar jo Kenya. Judith Omondi nigi lerno. Judito mag Azimio la Umoja Raila Odinga kod jalupne Martha Karua bende ne ochopo e nyim jodolo mondo gichiw singo margi yokuya. Clear that we are going to the time that they have prayed for. TV. Atoka podwa ntiere wechego mag siasa en ni kweth mar jo siasa mag Kenya Kwanza
ne obago romo mag sero jopiny ma masawa to ahinya ewi ajenda margi mar bero uchumi. Kaka Edwin Okoth lero, kweth Kenya Kwanza ne osingo ber mag jiwo johala matindo kagiyudo telo. Jotelo mag kweth Kenya Kwanza kotelnegi kod jalup jatend piny Kenya William Ruto ne otero kampen margi e gwenge ma masawa mar Kenya. Ne gichopo nyaka kaunti ma Murang'a kendo limo gwenge mag Mathioya kod Kigumo. Ruto ne okawo thuolono mar lero ajenda ma en go mar jiwo uchumi mar johala matindo. Kila kijana ambaye ako na idea na mpango, sisi tutampatia pesa ya startup ya biashara. Kila kijana anaweza kufanya biashara na ajiri vijana wenzake. Ruto bende okoni en kod thuolo malach ma oiko ne joma mine e piny owacho mare. Okoni nus mar jotend migepe biro dong ne mine. Kama Kenya Kwanza tutakuwa na women charter ambayo wamama wote watatuambia na wata-influence vile mambo wanataka. Tutaweka katika chata ya kina mama na tutakuwa na chata ya vijana, ili kina mama watueleze mchango wao utakuwa namna gani na wapatiwe nafasi ya kutosha katika kuendesha serikali katika viwango vyote. Singo mare ne jopiny ma Murang'a kod alworane en mar duoko chien nengo mar mbolea nyaka shilingi 2,500. Kila mkulima tumsaidie aongeze mapato yake, na pia tuondoe cartel na tufukuze mabroka, ndio kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni bila ya kusumbuliwa na mabroka, bila ya kusumbuliwa na makatel. Ndio tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima. Sisi tuko Kenya Kwanza kwa sababu watu wa Murang'a ni wakulima. Maneno ya GMR ya kahawa, GMR ya majani na GMR ya maziwa ndio wakulima wapate kitu kwa mfuko. Wakenya wako tayari kupiga kura ili wateremshe bei ya mbolea, wateremshe bei ya unga, wateremshe bei ya mafuta na waweke pesa kwa mfuko. Mko tayari? Motelo, Ruto ne obago romo mar weche mag johala gi johala ma Kiambu, kendo singo ni obiro bero sekta mar ohala ne johala matindo. Edwin Okoth, Ramogi TV. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochugo kweth josiasa madhitayo kampen mar manyo tend piny Kenya ne Raila Odinga gi Martha Karua. Kwethno mar kampen ong'inji e kidienje mopogore opogore kochakore gi aput madhitayo kampen maduong'. Kwethno otelne gi Raila Odinga kod jalupne Martha Karua. E kwetho nogo, Raila Odinga idhi sir gi josiasa kaka Junet Mohamed, Peter Kenneth, Opio Wandai, Mishimboko e kind mamoko. Korka Wakeini, Gladys Wanga kod Charity Ngilu dhi bedo para manyime e yuayo Wakeini buora. Rahab Mwilu, Rachel Shebesh, Rosa Buyu, Fatuma Gedi kod Judy Pareno dhi bedo e kweth mar Wakeini e kind mamoko. E gwenge mag Imbo mar Kenya, Wycliffe Oparanya, David Eseli, Wafula wa Munyinyi kod Florence Mutua gine moko kuom jogo madhitayo campaign. Stephen Tarus kod Joshua Kutan nie opara manyime e campaign mar hoho marokak. Aka Hassan Joho, Granston Samboja chwalo gwenge mag Nam Chumbi. Nyanza ni kod kweth moriwo Simbarati, Milio Dhiambo, Cornel Rasanga gi jotelo mamoko mag Azimio la Umoja. E weche mamoko en ni piny owacho ni kod malingling ni moko kuom jok malaro kombe mag siasa osebedo ka choko omenda kowuok kuom jotimo ohala ka gisingo ni gibiro konyogi timo ohala bang' ka giseyudo telo. Jatend migawo mar arita Fred Matiang'i koro ogolo siem ne johala mapachoka ni kik gimi josiasa omenda nikech gin kod ratiro mar timo ohala e pachoka ma ok nyaka sirgi kod josiasa. Edwin Okoth leronwa mathoth. Jatend migawo mar arita Fred Matiang'i mane twak kod jotimo ohala e magawa mane boma ma Nairobi ne ogolo siem ni moko kuomgi ema miyo josiasa omenda ma ithoro tim godo maundu e ndalo mag yiero. Johala go wachore ni kwayo pesa kod josiasa masingo negi ni gibiro yudo kony mopogore opogore bang' yiero. And you know, we are here as citizens. I want to look you in the eye and tell you this. Stop funding crooks, yourselves as private sector people, who come to you at night
and threaten you that if you don't support them, you are not going to do business after the elections. Some of these fools get money from you. Let us be very honest with you. So if you stop giving them money, they will not have money to stress us. So unless we are very serious about this thing, we are going to get these characters into parliament. So, and you want them to amend your tax laws. You think they will? Matiang'i bende ne omedo ni piny owacho ni kod maling'ling' mag rombe ma johalago timo kod josiasa gotieno, kendo omenda ma gichiwo ne josiasa ma kamago. So look inside and look yourself in the mirror. As you have conversations with us about these things, look at these people whose meetings you are going to at night and during weekends, and places where you are going in some of these sub-market estates in this town. Stop giving them money. Flora, have that meeting. If you want, I can even give you a list from the intelligence on who is giving who. Some of them are tax evaders who are now buying protection from some of these criminals. Romo mane Matiang'i otimo kod johalago ne oyuor kod jotend migawo moko auchiel kod jogoro mongirore 18 mawuok e migepe mopogore opogore, kama ne gitwak kod johala ewi lwasi mar ohala ma thurka seche ma piny ikore ne dhi e yiero maduong'. Johala bende ne ojiw mondo osir chenro mag yiero makare, kama ne osingnegi ni piny owacho ni kod chenro moromo maneno ni yiero time yo makare ma ok omedo rocho chumi mar Kenya. I think the challenge that has been given to the private sector is that they also need to take this responsibility amongst themselves and as they engage with political leaders to ensure that they pass the same message of respect for national institutions and respect for processes that are used for dealing with grievances around outcomes, whether it's as an MCA, as a member of parliament, as a governor, or as a presidential candidate. Ne johalago, lwasi mawang'ni osebet maber, kendo joket mwandu kosebet kadar, kaka jatimore ndalo mag yiero, kama koro gin kod geno ni Kenya osegoyo okang', kendo medo bet motegno e kaka yiero itayo pacho ka. We hardly stay a month without a delegation from a foreign country that is coming into this country to look at investment opportunities. Just last week, even small countries like Slovak brought a delegation looking into investments. We had a big one, the Japanese second economy conference, just the other about 2-3 weeks ago. Again, so that tells you that investors are not worried about elections. And that's the reason why we needed to make sure that we have all the information, we who deal with the investors every day, so that as we're engaging them, we're sharing with them the security information, we're giving them the comfort, but we had to meet with government to get that comfort ourselves to be able to do that with government. We've gotten a lot of confidence. We have a lot of confidence that Kenya is secure, Kenya is going to continue doing business, and we will be here with you, by the way, in August 12th, 13th, and continuing with our business, because we are Kenyans and we are democratically mature. Ideologically, all the political parties standing are still in for jobs, still in for economy, and still talking about how to expand the business. So none of them is talking that we shall take over and shall be a communist country. So I think that's a least of a worry, and I think on this basis from now, the confidence that people are getting is far bigger and better, and therefore boardroom conversations will now be about what next, and about economy, and about solar, it's about climate change. It's much bigger issues than just an election. Piny owacho ni kod chir ni onge chenro mag maundu ma itudo kod yiero ma higani, kendo kwe nitiere rang'iny mamalo ka opim kod yiero mokalo. Okang' ma koro medo bero lwasi mar ohala, ka odong' mana ndalo 77 to piny dhi e yiero maduong'. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Toka wadhi e siasa matimore e kaunti ma Homa Bay, en obila e kaunti ma Homa Bay osechako timo nonro e wi tulo manyo muoch e gweng' ma Wagwe e kar chung'od bura mar Karachuonyo manyoweyo ka ji 7 oyudo hinyruok kaka apiko maromo 18 bende ne okethi. Tulo makamano ne omuoch e rakruok mapek manyo bedo e kind johera mag jochung' ariyo malaro kom gavana ma Homa Bay mano Gladys Wanga mar ODM gi Evans Kidero malaro komno maonge duond bura moramora kata independent candidate. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Samson Olekine okoni giseyudo report e wi monj makamano kendo gidhi timo nonro matuta. Relations between the supporters of gubernatorial aspirants, specifically supporters of
the Honorable Gladys Wanga and the Honorable Evans Kidero. We are ongoing with our investigations. We've got some lead, and hopefully before so long, people will be arrested. And they should also get one that we cannot entertain such kind of criminal gangs moving around causing mayhem. We have clearly indicated to them that when they have functions, they must inform the police. We are always ready to provide anybody with security. Even on that Friday meeting, we have told them very clearly that they should, before they go to those political meetings or whatever, they must inform us so that we can be able to advise and to provide security. Kodong manandalo prabirio gauchiela to piny Kenya dhie yiero tarik 9 dwe mar 8 nitiere dwaro mar neno ni weche ma ichwalo kod jofwambo ne jopiny obedo monona kendo makare. Kotenore gi mano, kambi mar Royal Media Services obago tiegruok mar ndalo 2 ne jofwambo mage e boma ma Nairobi, ka isire kod kambi mar nyakalondo mar Voice of America mar piny Amerika. E puonj go geno neno ni weche ma ichwalo ne jopiny obedo adiera, omipeka kendo jopiny oyudo weche makare e kindeni mag siasa. VOA osebedo katiyo kamoro achiel gi kambi mar Royal Media kuom thuolo mar higni 20 ka gichiwo puonje e weche mopogore opogore mageto bero lony mar fwambo e pachoka. There's a lot of disinformation and misinformation going around. So how do journalists fact check it and make sure that their audiences are informed? The pivotal issue here for journalists is to tell the truth and to get to the bottom of the truth. Tunadhamini wasikilizaji wetu, na kwa hivyo ndio maana tunatoa mafunzo kwa wanahabari wetu ili kuhakikisha kuwa habari ambazo tunaendelea kutoa kwa wasikilizaji wetu ni za kweli na ni za kuaminika, hata ingawa tunaishi wakati ambapo kuna utandawazi, kuna habari nyingi gushi ambazo zinaenezwa mitandaoni. Wakati mwingi utapata watu wanaelekea kwa redio zetu kutafuta ukweli. Sometimes lies go around the world like several times before the truth can put on its clothes and leave the house. So credibility can be killed very fast. What we've built over the years is something that can be. Sometimes it's not malicious. You're not making a deliberate attempt to ruin or sabotage the work that we've done many years before, but you're just putting out a story first because you want to say that you are the first with that story, and secondly because you're too lazy to do the fact checking. I'd rather be late than be fast and wrong. Gikone achich manyo itudo gineka mar jago manyinge Samuel Mugo Muvoto e kardak mamirema ochopo eno wuona e lweto bila. Achijno manyinge Denis Gachoki ne ochopo e log tich mar okwach kich bang' lipot landore ni nyoi manye gi obila go kitude gi neka mar jago manyocha tipo mar video mako ka ichielo gi magina e nyamburko mare kendo mochwe otho. Jumachiel bang' jal manobila oyango kaka Samuel Mugo Muvoto chod magina ma otho e alwora mar Mirema Bure Nairobi. Achich maduong' mane obila mag okwach kich tudo gi nek makamano Denis Karani Gashoki ne ochiwore kende ka obila mag okwach kich DCI dwaro mare en mondo podh nyinge. Wuok tich tarik 16 dwe mar 5 2022 kar chunyo dichieng'. Jal moro wuotho ka owuok e dhorangach e alwora ma Mirema bang' nyiriri machuok to nyamburko moro temo kalo. Nyamburko manoting'o Samuel Mugo Muvoto bang'e to jalno mane wuotho chako kiele gi magina kapok oringo kendo idho nyamburko machielo mane rikrite e dhorangach. Ranyisi ni osetieko tich manokele. Bang' nek magalagala mar Muvoto ma bende obila ne oyango kaka thuon Arif ma osebedo kamayo ji katiyo kod nyiri moko matich mageto jopesa madonje magawa kod kuonde tongona. Chenro mar manyo achije e nek mar Muvoto kod gima omiyo ni nyalo kaw ngimane oko ne ochakore ka obila tiyo kod moko kuom obok mane giyudo e nyamburko mar Muvoto. Kanyo ema obila mag okwach kich DCI
ne olieke nying Dennis Karani Gashoki kaka achich. Bang' DCI keto nyinge lela ne jopiny, Gashoki nowuok oko kendo dhi achiel kachiel nyaka log tich mar obila mag okwach kich DCI mondo puodhre. Ka oloso gi jofwambo e alwora mar log tich mar obila mag okwach kich DCI, achijno koni onge ohala mora mora mosetude gi mosenindo Movota. Movota mwenyewe mimi hata hatujai communicate ama tukafanya any business or anything to do with business or money rendering or anything of the sort. Hatujai fanya na yeye anything like that. Kwa sasa anafanya biashara ya ni brokerage ya Sirius Nakuru. Na coordinate na brokers kutoka Busia border kuniletea soya na uza Nakuru. If anything can be followed, I don't have any process of crime. Owacho ni kata obiro ni ong'eyo mosenindo, to ne giromo mana chon, ka tok mano pok onene bende pok giwuoyo. 2010 ndio tulipatana na Mugo na ndio tulijuana huko Meru, kwa wedding ya Meru. 20 last year. Yeah, last year tulipatana coincidentally because we never even had contacts of each other. Tulipatana hapa at the Icon, Kenyatta Road. Tukasalimiana, hata we never spent even 10 minutes. Mimi nikaingia kwa hoteli, yeye akabaki kwa car wash. Kutoka hapo hatujaonana tena. So nakuja kushtukia na akiusiwa nimemada. So I wonder how. We have not been communicating with the guy. I have never communicated with him over the phone. I have never had his contact. Gashoki oyango ni bang' winjo kani nyinge olieki kaka cheche winek makamano. Kata mana jogo mane gitimo godo ohala sani oluore, gino ma omiyo sani ngima oridorene kendo ne chune mondo chiwre en owuon e lwet obila. Watu wenye nimekuwa nikifanya nao biashara wananiogopa, hata wataki kunikaribia. Sasa you see, things are tough for me. Yeah, that's what actually nataka nijipresent, ndio at least they prove me innocent because I'm innocent. Bang' achich mitudo gi nek mar Samuel Mugo Movota koro chiwore lela e lwet obila mag okwach kich. Ting' koro dong' ne obila go mag DCI mar yango adieri kotenore koda kit nek magalagalano. George Bati, Ramogi TV. Nyako Ramogi Ajuang gi report mar George Batino emochopo godo e giko weche manyien okinyi makawuono kamoko kuomu bende aneno koseriwore kodwa e Facebook kacha kama ngiso ni wantiere live. Justin Ondiek Jarai wacho nano waka entiere game rai nyaka choneno wa maler. Anyanga Makopio Jagogo Katuma wacho ni pod entiere chenro kendo winjo makare ka entiere Gogo Katuma. Oneno Ramogi TV live ero kama nainya. Carolex Odhiambo bendo wacho ni kaka pile rupinye chenro ler kendo neno wa makare ka entiere Mombasa. To dwaro na achwal ne mos Calvins Obuoyo ka entiere Kisumu wuoi machunye ler. Ero kama nainya joneno magwa kumedo kete mana e Ramogi TV kae. Agie thuolo ni wabiro ka uyoyo matin kata kamano chenro podi ielacha. Atok yoyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao biro duogo kod nonro mar gazeta ka ukinyi makawuono entiere kod jafwambo marwa Edwin Okoth. Kikidhi mabor. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Kae kamora chiel ganyuolane onego bed ni wate wabed mariek mana kaka Bihan nyakwarani riek kamano. Niaje? Ni kama unashanga kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there.
And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Manakamanya kwa Ramogi Juang, kamora mora mintiere machiegni e nonro mar gazet okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'aw. Mana kaka pile wantiere gazede ariyo, The Standard kanyakla gi The Daily Nation, kabedo duche makawuono kan kenda mar mondo mi akel nonro mar gazet. Antiere kod jafwambo wadwa Edwin Okoth. Edwin arot ni machiegni. Ero kamana inya Sharon. Ichio dade. Ichio maber. Kenda mor ni waromo kendo. Mondo wang'e neni to gazet wachona. Ero kamana inya machiegni chenro nyakoro Ramogi Juang mana kaka pile mana kana senyisi. Wantiere gi gazede ariyo, Daily Nation gi The Standard, kama bende Edwin Oduchi makawuono bende ka en chieng' tich ariyo, mano chieng' tarik 24 dwe mar abich. Oganda mapacho ka indiko radong mana gi ndalo 77 to adhi e debe e yiero maduong' bende Kenya bago chieng' tarik 9 dwe mar aboro mar higani. Oduchi makawuono thund wach mabende nene Daily Nation kanyakla gi The Standard otenre gi weche mag siasa Edwin. Kwachako gi Daily Nation, nyalo mna lero ne gi thund wach kanyo. Daily Nation aneno ka jatend Azimio kata jalar kom kod Azimio Raila giduond bura mar Azimio Raila ogolo timne. Oyango ni magi jok madhi gona lweny e gwenge mopogore opogore, jok madhi Masawa, jok madhi Holo mar Okak, jok madhi Dhowadh Nam Chumbi. Koro golo tim ne jok madhi chako ng'wech kamanyo ne ombulu kuonde mopogore opogore. Of course Kalonzo bende waneno kanyo kaka weche gi osebet kadhi koni gi koni. Mambe wachno bo mi pek ahinya The Standard kaka jogo motenore kod jatend Wiper no. Koro wacho ni mondo odoge Azimio. We wacha kod The Standard kama benya kwa Ramogi Juang mana kaka Edwin oselero thundu wach mabende omi peke The Standard kanyo en kaluwore gi riwruok mar Wiper, mano jatend riwruok mar Wiper Kalonzo Musyoka. Dibed ni odwa duogo kendo e Azimio, aneno ka Standard okete kanyo ni Kalonzo Camp 6 super deal in Azimio. Duche manyoro nwaneno moko kuom johera mantiere kweth mar Wiper noromo kendo nagigoyo kura ka bende 45 ewi 50 kuomgi dwaro ni mondo Kalonzo oduog kendo e riwruok mar Azimio la Umoja. En okang'e ni mana kaka wawacho ga pile ni ndalo achiel chalo ndalo 100 siasa. Koro wadong gi ndalo 77 mana kaka ni wacho cha. To magi gima gidongere kata kaka ondika iluongo ni mixed signals. Ng'ama golo red green yellow green. Kora kiani ma kala mane mogolo sani. To kata kamano
nenore ni joge madhire sani koro nikech ging'iyo ni to ere kama wane gi thuolo moromo. Kidhi kendi mi vidhi otiko, idhi gotiko kendi kaka jalar kom, inya chopo mabor marom nade. Koro apani jotelo ma e gwenge mag ugwe ma Kenya ema koro dhiro Kalonzo ni doga e Azimio nikech kacha ema wane gi thuolo moromo. Takini maendi koro keto Kalonzo kama chalo nade nikech kata mana kwang'iyo wach mabendo mipek kanyo ito boke mar 6, 7 gi 8 kwachako gi ito boke mar 7 kanyo. Odiochieng' manyoro bende wang'e ni duol mar IBC mano duol mochung' weche mag yiero pacho kae no bago romo kod moko kuom jokanyo ma bende dwaro chung' e lemo mar komb 10 piny Kenya. Odiochieng' manyoro no kaneno kaka Kalonzo nochopo kanyo nikech otimo limbe pinje maoko. Kata kamano no aneno ka bende no oro jalupne Andrew Sunkuli mar mondo mi odhi ochop e nyim duol mar IBC. Takeni koro okang' ma kama ndikete kon na riwruok mar Wiper okang' machalo nade. Sunkuli ne ntiere Bomas, komachielo bende johera kata na jo party mar Wiper bende na oromo na giromo kamoro miluongo ni mana kwa nyalongi no na giromo Machakos County na giromo magawa moro mong'ere kaka Stony Earth. Yes, kama bende gin koro komachielo koro gidwaro mar mondo mi Kalonzo odog kocha. Apani nitie gik moko ariyo. Achiel en ni kwan nyakigo to en kwan mar ayuda ng'o to nyaka tayude nang'o to nyaka dakika mogik. Apani Kalonzo wang' ni dwago kwan ma nyaka dakika mogik. Adhi yudo ang'o tanya yude nang'o. To mar ariyo bende ni nitiere joma supporters kata joma be jokanyo mag Wiper ma be nitie gi dwachgi ma dwaro ni waneno ni kidhi koni ka wanya yudo gima chalo kama. Kora pani kineno ka ji 45 ewi ji 50 owacho ni idog kamoro. To mokwongo mano nigi mbi moro madhiri ma pe nyalo bet ni Kalonzo dhi chune ni mondo. To dango mien kor do mana ni dhire koni osechiwne lemo osewuok nikech kinde mokalo kata mana kapok Azimio la Umoja no gwelo kata mana jalupo gai mar ODM. Diwinjo kanyo ka bende no wacho ni en kata kapono mie lemo mar bedo jalupo gai mar ODM kata oyo podo biro bede riwruok mar Azimio. Koro kang' ma kama ndinge ni jo Wiper bende wacho ni koro ketoge gintiere Azimio koso gionge. Nikech branding bende ne joka moko kuom gi bende osacho ni gisebedo ka gitimo branding ka bende riwruok mar Wiper ntiere kweth mar Azimio. Okoyot en kwan matek nikech bedo Kalonzo tek. Apani unegi wawach ni tema ne bedo Kalonzo ndala chiel. Mokwongo in gi lek ma jiteto nigo. To Kalonzo dwani mondo bed gi lemo maduong'. Koken ne jatelo to en namba 2. To gini osemiyo lalo namba 2 nikech chung' koni achama chich achung' koni omiyo lalo namba 2 makoro sani wan gi Martha Karua kocha be koro oselos team koro omien lemo moro kanyo ma bende okoyiego ahinya koro Kalonzo nigi mixed signals okong'e ni ochung' kanye to be gigi be chande nikech ong'e ni osebagni e kwan matin koro apani pod en gi thuolo mar chung' dichiel wach ni an koro mogik kaka noting'o lwet Migosi Raila Kamkunji ni mara ya 3 nasema Raila tosha. Wan pod warito geno warito neno ponono no biro duoge pacho ka indika ponono ni obiro chwalo dwaro mare mar ringo ne komb 10 piny Kenya. Kata kamano yuto boke mokwongo bende thundu wach mabende neno ka gimiyo pek kanyo tipo mabende ochiw kanyo en mar Wafula Chebukati mano jakom mar duol mar IBC odiochieng' manyoro na giromo ka bende nagitemo ng'iyo papers kata nagitemo puodho oganda moko kuom jotelo mabende nochopo kacha elemo mar 10 piny Kenya thuolo makamano oseyueyo jochung' mopogore opogore koro odiochieng' manyoro Edwin waneno ka aspirants kata mana jochung' 11 malaro kom 10 piny Kenya nothich oko e chenro makamano nang'o mainde ni kaluwore gi koso chopo dwaro mar IBC nok gichopo dwaro mar chiwo nyinge mag jolupgi koro 11 koro nosethich oko. Apani mai mokwongo ng'iso mana tugo ma ji dwa tugo gi laro 10 piny Kenya ni okane ka ng'ato nyalo bet ni osichopo ndalo gi te onge kata ng'ama loye koro ng'ani ionge ng'ata chiel ma jalu maringo kodi idwa gisa ni kura ma teri mi bed kata namba 10
idhi yudo kanye. Ka yudo jalup kende matek ng'ata chiel machung oko kaw kata wuode bedo gi wuode no be samoro ni kweth machielo bedo gi ng'ata chiel ma jalup ni mitero ne IBC okinya yudo apani IBC no nego tie kata gi yore moko bende onego gigolnwa kata ji 30 tingani bende girido kenge par ni nyakoro mga juanga odiochieng' manyoro ntiere moko kuom gima bende nokochiwo nyinge mag johera magi madirom 2,000 maende dwaro mar IBC ni kaponi ng'ato ringo e lemo mar Compton piny Kenya higane ichopo kanyo gi sei mar ji madirom 2,000 to 2,000 gieki inyalo yude kor gwenge madirom 24 sei kata mana signature ng'ato keto kacha to kata mana sei kende ka oni seketo sei kanyo tikawo upande mari photocopy tichake bao kanyo koro giwacho ni mokwongo mae ni en pesa mang'eny go photocopy 2,000 kigongi siling 5 kata siling 3 to itiyo gi pesa di itiyo gi 10,000 man pod gisoma ni nitie joma tugo kodwa matek mokwongo ji 2,000 kidhi pipeline kae Nairobi kae nitie gorofa achiel moting'o ji 2,000 kamoro achiel gate achiel koro dangise ni jogi gin kata yudo ji 2,000 gima MCA ing'eni dwa bet president ing'eni gin 2,000 mag johera magi to koro johera gi jogi bende pok waneno kata mana katimo campaigns kosindise neno ji 44 gi katimo campaigns emomiyo ng'isi ni IBC otimo maber kuom golo ji 11 to bende onego giteme ride mondo gigolnwa jomoko nikech kapod wan gi ji 55 tiende ni kata ballot paper be wan pod dhi chando mano koro kinya kwana muge jon kiriwo ji 55 chaki meda 11 mabende nothich oko ka mano kuketo weyo kang' machalo nade nikech sani independent candidates mago achung' kar kenda gin ji 40 mochung' gi duond buche gi 14 mochung' kod kweth miluongo ni coalition en ng'ata achiel en notipo mar ogai mar ODM kanyo Raila Amolo Odinga koso Ruto choko chung' gi coalition Kenya Kwanza cha en man koso chung' mana gi duond bura kodhi to dhi ga UDA odhi gi UDA kwa kamano wach makamano bende nanno komi peke ito boke mar 5 kanyo ka bende IBC bende pod gibiro timo chenro mar ndikruok mag jogwek ma bende osechiwo gombo mar laro lemo mar Compton piny Kenya mabenya kwara mga juang chakre chieng' tarik 29 mar dwe mar 5 ka bende okang' makamano biro rumo chieng' tarik 7 mar dwe mar 6 aneno kanyo ka ogai mar ODM biro dhi mar mondo mi otimne ndikruok chieng' tarik 5 dwe mar 6 ka bende kweth mar UDA bende aneno kanyo ka bende biro dhi kanyo chieng' tarik 4 kwa kamano nyakwara mga juang kata mana Edwin okang' makamaendi pod warito neno nikech odiochieng' manyoro ntiere mabende nokochopo kwan ma IBC dwaro mar 2,000 koro kang' makamano bende aneno kochor negi deadline makamano biro bedo chieng' tarik 25 mano jumani apani katiba bende ne notiyo chik noket e yo mariek mar neno ni ng'ato kik bukra buka e gweng'gi kanyo ni en oda bedo jatend piny Kenya nikech ji 2,000 gi nyaka yude counties 24 mang'iso ni nyaka mano ok en mana e gweng' achiel ok ibie Kisumu ni koro an Nyalenda ka naseyudo joga counties Kisumu County, Siaya County, Migori County, nyaka idhi counties 24 miyud ji 2,000 mondo eka koro puodhi kaka ng'at madhi laro koro apani mane en yo mar mokwongo chikni mar golo joka sawach gi joma tugo joma gin ok okaw gini e yo ok omiye pek moromo to kata kamano koro kang'e ni gibro nyalo nikech nyoro ne giywak ahinya we wanware chieng' tarik 25 ma bende IBC nochiwo negi mar mondo mi gichiw nyinge mag johera ma bende siro gi madirom 2,000 kokamano nyakwara muge jong bende Edwin kata mana gimiwacho bende ni makare ng'ini gwenge 24 counties 24 nikech en lemo mar ten piny Kenya ok ochal ka mar gavana nikech koro samuri wuok Kisumu kacha to koro jo Kisumu kende midwaro 2,000 kopogre gi manyakwara muge jwang kwa dhi nyime ito boke mar adek mano mar The Standard odiochieng' manyoro ntiere achich moro ma bende iseyo ni ne onego jala mong'ere kaka Mugo Mugota achich ma bende nyakwara muga jonge kinde mosekalo juma mokalo kaponi neno tipo moro mar jal moro ma bende nochwade gi magina e nyamburko mare koro achich moro koro nosechopo odiochieng' manyoro e nyim duol mar DCI achich makamano kineno tipo ne kanyo mane ito boke mar adek iluonge ni Dennis Karani en bende koro nowachanga ni en napok oromo gi Mugota kora kene okang' makamano keto weyo okang' machal nade Edwin odiochieng' manyoro apani mai pod keto bila
mondo otim nonro maber nikech weche mag chalo kaka mag nek gi kata kuteri e nyim doho to ok nyal twi kata ok nyal yali maber ka ok nyal nyiso ni mae mokwongo nyaka ikaw ng'ano miket kama nek notimore. Wan gi CCTV samoro kata eyewitness moro koro nyaka gi place ng'ama gi chich go ni kama ne nek otimore mokwongo. Kasto mar ariyo nyaka ing'is judge kata do ni mae nyaki onge doubt kata matin ni mae ng'ama notimo gini. Koro kapar ni onego bed ni nitie ng'ama random ma owacho ni pok oromo kata gi ng'ama iwacho ni onego ni kuom thuolo malach pok ginenore to be onen tudruok kaka nowuoyo tudruok tin ahinya. Onego bed ni kata simbe inyalo ng'i ni to nowuotho kanyo chieng' mane. Gik moko nitie mang'eny minyalo ketego kanyo kapo ni en ema en achich. Nikech joche manyoro kata mana kwan winjo weche manyien winjo ka Dennis Karani bende wacho ni pok noromo gi Mugota no kuom thuolo malach gina ging'ere mana chon ka bende wacho ni thothne ojathoro bedo e gwenge mag Nakuru kata kamanya kwa Ramogi jwangu duche manyoro Dennis Karani achich mar nek makamano nochopo e nyim duol mar DCI kanyakla kod okil kamaloka mare bende neno kanyo manyinge Samuel Thuku. Kokamano okang' makama ndi pod itimo ne nonro makoni kod kocha mar mondo mi ong'e adier mar wach makamano. Kwadhi nyime ito boke mar 4 Edwin bende gisani koro makoro yiero dhi kaka e pacho ka en ndalo kodong 77 kende. Bende gisani koro jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Fred Matiang'i osewuok oko ka bende onyiso jo ohala kanyakla kod joket mwandu mantiere e pacho kendi ni kik giluor ohendni magi gitimatima gidhi nyime gitimo ohendni magi kaluwore gi yiero ma bende osebedo kaka ing'eni thoth jo ohendni wacho ga ni yiero samoro thiro ohendni ma bende gitimo samoro kata mana ka koko much to giwacho ni ohendni magi gibiro yudo lala mathoth. Koro Matiang'i osebiro oko odiochieng' manyoro noromo kod jodito mopogore mar keto negi ler makamano. Ma en wach ma pek ahinya nikech awacho ga pile ka ni pesa oluoro koko. Koro koko mora ma wuok ka piny dhi e yiero ndalo ma piny ni e yiero kata bang' yiero jariembo ga joket mwandu mang'eny to wang'ni kata nyoro romo manotimre ni ka Matiang'i nowacho ni ka gipimo gi higa mar 2017 kama yiero be notimore weche osebet mabeyo kendo chiegni mana tamalo 25 kende mar gik matimore maricho kopim gi higni e higa mane Kenya odhi e yiero mokalo. Omiyo ma en gima ber ahinya nikech kata jogo maketo mwandu ma oko kowinjo ma to wacho ni kare ok rach ahinya wanyalo mana dhi mbele nikech en adier ni higa ka higa ma ji dhi e yiero ochumi dok ga piny ahinya kendo joket mwandu wuok gidhi e pinje mamoko. Edwin kapod wan mane ite oboke mar 4 kanyo kwa kalo mana mapiyo mana piny kanyo mago siasa matimore e kaunti ma Homa Bay kama bende sani pogruok makone kod kocha koro osebedo ka mienjo mano jochung' malaro komb gavana e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Wanga mochung' gi otiko mar ODM kanyakla gi Evans Kidero ma bende ochung' kod en owuon mano independent koro giseyore kaluwore gi wach mag tulo kata lweny ma bende nomuoche kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil ka bende koro iseyo ni jokweth kata johera mag Wanga kanyakla gi johera mag Kidero nopogore paro ma bende koro neno moko kuom ji nohinyore apiko madero mapar kod 8 mano pikipiki bende waneno ka nokethore kanyo. Wach makama indi wach ang'o Edwin okang' makama indi kata mana lweny makamano notuch e gweng' mong'ere kaka Wagwe. Ma ok en gima ber nikech kore kwa ya wacho kaka piny owacho wacho ni wan maber wan gi kwe kendo ohala ok bi kethre. Apiko 18 mago nitie families machiemo gi apiko nitie jok ma ka onge apiko to ok inyal ngima gi ok nyal dhi mbele maber. Koro kama e gima timore e county achiel kamoro matin gweng' moro mar Wagwe apani en gima onego onwore kendo onego tim nonro ma jogo manotimo gigi okawnegi okang' mondo osiem go jomoko ni gima kama ok ber. Bende kanya neno jatend migawo mar ICT mano Musheru bende wuok oko ka bende wacho ni kata bende ni osiro kweth mar Azimio la Umoja mano siro dwaro mar Raila Odinga mar bedo e lemo mar ten piny Kenya
Owacho ni okosebedo kata mana kochocho ratich ng'ata ng'ata. Okang' ma kamendi biro ka koro kweth mar Kenya Kwanza osebedo ka sen otimo campaign ne Raila kendo koro gidwaro mar mondo mi othich oko kata mana gole e lemo makamano. To Musheru bende naneno koduoko jogo ka bende wacho ni higa mar 2017 ka ne en jatend migawo bende nosiero kweth mar mano mar Jubilee kindego kana jatend piny Kenya gi Ruto nochung' e lemo makamano. Koro kang' makamano akia ni keto gi kanyo. Mano penjo mana penjo ma adwa penjo ni to higa mar 2017 ne wan kodu nwatimo kama to nokrach. Koro apani oko wacho marach to kata kamano en gima ji te onego bed ni ng'iyo ni ng'at mantiere ng'at matie piny owacho masani ok onego bed ni neno ahinya ni ochung' konchiel nikech seche mwadhi e yiero chalo football. Koro ka in match official kata ko kin match official kata ka in ok onego ne ni otenore kamoro amora. Tapano duoko gi maber ni kapo ni higa mokalo cha to nwachung' kanyo to nokuneno gimoro marach kata gima rach nokotimore. Koro sani be pod wana kanyo to be wacho ni gin gi ng'iyo mani mondo kik kura moro amora kwal. Kapok wakawo yo matin nyakora Ramogi Juang, kapok wakawo yo matin mane gazet mar The Standard mana kwa kadhop mapiyo piyo Edwin kapok wadhi oboke mar The Daily Nation. Bende kweth mar UDA mano koriwore kweth mar Kenya Kwanza odiochieng' manyoro notero campaigns mage gwenge maga Masawa. Odiochieng' manyoro e ito oboke mar 6 kanyo nagitero campaigns maggi ka bende koro ntiere moko kuom parties kata mana duond buche ma bende oriwore gi Kenya Kwanza. Wang'e ni Kenya Kwanza gisani ntiere gi duond buche maromo 16. Koro giseyo Ruto kanyakla kod Rigathi Gachagua ni osebedo ka nyiso oganda ka gitimo campaigns magi mar mondo mi giyier jokanyo mag UDA. Bende okang' ma kama endi bende neno ka en machaka ka mag 6 piece maneno ka kweth mar Azimio la Umoja wacho cha. Ma en na 6 piece ma ywaruok wuok e cha nikech kweth mar Kenya Kwanza kata gima ne Alfred Mutua wacho ni nodhi ne kun en ino yieni mondo ichung' ng'ati kamoro amora. To koro ma chalo ni nitie lokruok moro mabetie nikech geno ne nitie ni koro kaka in gi duond bura moro matin kidonje Kenya Kwanza to ok bitami chungo ng'ati kamoro amora. To seche ma koro jodito mag Kenya Kwanza ni kamoro to gigo debe kata gidwa mani mondo yier ja UDA kama ipani iminya chungi ng'atino. Apani ma en na onge gimopogore koro chalre gi koni gi koni. Ano ka kweth mar Kenya Kwanza odiochieng' manyoro bende nage gido Masawa ka bende nagintiere e county mano ma Murang'a ka bende kweth mar Azimio la Umoja odiochieng' manyoro bende notero campaigns magi e gwenge mag Kiambu. Kodhi mana mapiyo piyo kapok wakawo yo matin we watime story moro mantiere ito oboke mar 12 kama bende koro jal moro osedonjo ne nyadendi Tabitha Karanja. Tabitha Karanja lap dhoge ndong ne komba senate mane county ma Nakuru. Koro jal moro bende osedhi e doho, jal mong'ere kaka Mahiri. Owacho ni Tabitha Karanja ok owinjore gi lemo makamano kaluwore gi buche mathoth ma bende osebedo ka miene chilo ma bende osebedo ka miene mar koso chulo osuru. En gi maketho kata gima nyalo miyo ng'ato ok yiene mondo bed jatelo nikech bedo ni ok ichulo osuru kata ka en gi ketho mar kwepo chulo osuru en ketho ma kaber to onego bed ni do ng'iyo mondo ne ni to be in ng'ama onego bed ni chung' nikech ka in gi paro kata rieko mar kwepo chulo osuru to nyiso ni in ng'ama gi dho ngere wacho ni timo gimiluongo ni economic sabotage. In dhogo piny ok ichul osuru to omenda to iloso e piny ka. Omiyo mano en achiel kuom gik ma pani en kes monego wang'iyane matut ahinya mondo wang'e ni to ng'ato machalo kama bidhi yiene mabede jatelo kata laro kom mar bedo jatelo. Nyakora Ramogi Juang giseno dhi koyo matin kata kamano gazet mar The Standard pod ntiere koda weche mathoth wan walidho ni alidha mana tin e ito oboke mar 10 kanyo bende naneno ka ntiere gwenge adek ma bende gisani koro oro osemako mano gweng' ma Kitui, Machakos gi Makueni ma bende gisani koro ijiwo jopur mar mondo mi opidh cham mar mondo mi oro makamano kik bede kor gwenge mpogore opogore. Kore ka thuolo inyiew gazet mar The Standard mar mondo mi isom thuond wach ma bende ntiere kanyo ito oboke mar 13
Bende gigoyo tipo moro kanyo mar wuod Museveni, mano jatend piny mar Uganda. Koro Museveni bende wang'eni osebedo katayo piny Uganda kuom thuolo mar igni 36. Sani koro wuode ma bende ong'ere kaka Muhoozi Kainerugaba, akata mana kaluonge makare, ng'eni nyinge mag Uganda gi bende samoro chocho ga ji matin. Koro en bende aneno koikore kanyo kaponi wuon gi samoro osewuok e telo, to koro en ema koro itimonegi gimoro gi dho ngere ni igrume mar mondo mi obed jatelo. Ng'eni Museveni osebet jatelo kuom higni 34, manyiso ni joma ng'ami romogo e Kampala averagely okia jatelo moro amora. Obiyo to be apani jo Uganda pok noikore gi ng'at ma gidwa ni mondo obed jatelo ka Museveni osedhi. Koro ma en na thuolo mar ng'at mung'eyo ema nyiso ng'at monego bed ni telo ni. Koro en gi chances mang'eny nikech ji okia ng'ato keto. Koko manya kwa Ramogi wangi kanyo ema bende nwaneno godo gazeti ma The Standard. Koko mano we wako yo matin. Bang' yo matin waduogo gi oboke mar Daily Nation. Kik di maboro. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ni Christine Otieno kata kihero to Yesu nyale. Pono ni hero wer mar Chieng' mar Yesu e moromo. Kuom ng'wono mar Nyasaye, yie mondo idina *8 0 *4 1 #. Parnia Ramogi TV ene ot mar jower duto. To donge Nyasaye ogwedho ting'i malo amanu nagana. Yesu nyale. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now.
Mana kamanya kora mgajuanga chenro madhi nyime pod en nonro mar gazeti. Okang' mokwongo waneno gazeti mar The Standard. Gisani koro wadwaro ng'iyo ni Daily Nation to wachang'o okinyi makawuono. E gazet mar Daily Nation thund wach mabende aneno ka gimiyo pek kanyo. Gin moko kuom tipo mag jotelo mopogore opogore mabende biro bedo ka tayo campaign mar ogai mar ODM e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi. Aneno ka tim makamae oriwo koda jood bura, oriwo governors gi jotend migepe mopogore opogore. Tim makamaendi aneno koting'o ji 16. Thund wach matut bende aneno ka gichiwo kanye ito boke mar Abirio Edwin. Mana kwa nyalo ng'iyo tipo mag jogwekwa bende oseket kanyo. En tim maduong' ahinya kendo hotel ne gi jotelo ma ng'eny gi gin jok man waneno ka owal kaka jotend migepe kata jogo man gi mbi madongo dongo e counties mopogore opogore. Joma nyalo bedo governors kaka wan gi aneno team A women ma tel ne gi Charity Ngilu ke chapani bigi Osirail Odinga ng'iya ahinya ni kura mar joma mine wanyalo yudo nang'o onyalo yudo marom nade kaluwore ni jalupne bende en ng'ama miyo. Koro en gi team A mar women gi team B mar women ma hotel ne gi Gladys Wanga kendo nitie team C bende mar women ma hotel ne gi Rahab Mailu. Kasto koro nitie jo rowere youth kasto gi gwenge mopogore opogore. Koro apani opange ma kila jotelo osemi kaka gidhi konyo gai mar ODM kata Azimio la Umoja One Kenya manyo telo maduong' ni. Tim ka tim nyakora Mgajuang nitiere kod jotelo mopogore opogore. Nitiere mag rowere ma kaka Edwin osewacho mag mine bende neno gwenge mag hoho mar Okak mano Rift Valley. Tim makamani Bitagi Steven Tarus. Wantiere gi tim mar The Wadnam Chumbi mabedi bita kod Hassan Joho. Tim Nairobi ibita kod tim Wanyonyi gi Resho Shebesh. Wantiere gi tim Ukambani Bitagi Kivutha Kibwana. Tim mano oganda mag Masai ibitagi Olelenku. Gwenge mag Mount Kenya bende kowe chien. Tim makamani bitagi Peter Munya gi Sabina Shegel gi Liki Nyanjui. North Eastern mano moriwo gwenge kaka Wajia, Garissa, Mandera, Isiolo gi Masabit ibitagi Ukuria Tani kanyakla gi Faisal Abbas. Bende tim Nyanza bende waneno ni kanyo mabende ibitagi Ongwaye mano Mbade kanyakla gi Simba Arati. To king'iyo kako mi olos team gi kuonde ma kura nyalo wuoke mang'eny oket ji mang'eny kuonde ma dongo bende malach be okete ji mang'eny kaka North Eastern ng'eni Wajia Mandera gini kuonde ma dongo Masabit koro okete ji aneno ji 17 kanyo. Nyanza mabe wang'eni ogai mar ODM kata Azimio la Umoja One Kenya ni kod geno ni odhi yude ombulu mang'eny aneno koketo ji 16 kamoting'o Rasanga, Masiaya, Peter Kaluma, Millie Odhiambo, Gladys Wanga, Ochila Yaku, Mark Nyamita, Tomo Jenda, mago counties mopogore opogore ma Nyanza. Koro mana pani kaka opange ni ging'iyo ni kanye mwanya yude ombulu mang'eny ahinya waket ji mang'eny mondo ayud ombulu gote. Kuonde madongo ahinya be waket ji mang'eny mondo giyud kaka giwuotho magi dhi kuonde malachgo. Mano nitiere ito boke mar 7 kanyo. Kwa dhi nyime ito boke mar 8 Edo na kene bende isewinjo koro nitiere midhusi moro mobiro ni monkeypox mabedo osebedo ka kela chidh nade makoni kod kocha. Duol mochung' ne thieth e piny ngima kata kiero World Health Organization bedo doche manyoro koro nobiro ka bende giwacho ni cases madirom 80 bende gisani koro oseyudore e pinje mantiere Europe, e piny America, piny Canada, Australia gi piny noero mar Israel. Ma bende koro gocho ni pinje madirom 15 bende midhusi mong'ere kaka monkeypox ni oseyudore. Hapa ni okelo buok to kata kamana neno ko wach ni ko iyude to thoth ji chango gi kata wige 2 wige 3 to be oko landre mapiyo ahinya kaka corona. Koro en okelo buok to kata kamano wan gi kod geno ni duol mochung' ne ng'iyo ngima kata World Health Organization bro temo kedo kode mondo kik odhi kaka corona odhi nikech sani wan gi dhaw man Ukraine wan gi coast awacho ni gi kizungu wan gi seas adek wan gi coast gima mara beche odhi malo then wan gi conflict mabe dhi mbele
then pod corona be pod pod wan gi tuoche ka corona cost gi conflict kwachak wamede mae tapani piny dhi winjo matek ahinya. Nekoro Mgajua ng'ito boke mar 8 kano kaponi nyiew The Daily Nation ibiro somo wach makamano ka bende midhusi mar monkeypox ni en midhusi migolo e le owuok e le kodhi ne dhano. Ngene ji mathoth na wendi koro ong'eche makele. Owuok e le kodhi e dhano to e Afrika osebete ahinya to imbo mar Afrika en gima osenenore ok ni en gima nyien ok en kaka gini corona no biro kaka gima en gima nyien ma okelo ma gima oseneno ndalo mamoko to yedhe ma itiyo kaka thiedho smallpox be pod thiedhe nikech iwacho ni midhusi mar monkeypox no chal kaka rang'iny mare ochal kaka smallpox kendo yath mar thiedho smallpox cha ema pod itiyo gi thiedhe koro pinje kaka US sani oseketo stock bet gi yedhe go mang'eny mar neno ni gikedo kod monkeypox nikech eto kendo rach ka koro bire skin tiene no mako pi koro dendi oruodho to okelo buok ahinya. Koso dibed ni gik mwachamo gi kowuok e le kodhi e dhano nikech le ok nyal mana miyo mana midhusi ka koso gin kit le ma bende wachamo kaka dhano. Tuoche masani ahinya machendo gi kendo ma landore piyo gin gik maluore gi kaka dhano sani tudore kata tiyo gi le kata kaka wabet machiegni gi le marom nade ahinya to le mag bungu gi koro kang'e ni wabeda ni wachamo gweno gik mwang'eyo diel gi dhiang' mwang'eyo to koro le mamoko go to wawerego. Erokamano ahinya. To boke mar 10 bende tipo ma bende nwaseluwacho mar Dennis Karani achich ma bende iseyo ni nonego jal moro e gwenge mag Mirema e kaunti ma Nairobi. Bende piny kanyo ntiere miyo moro ma bende koro nodonjo ne mana en gavana ma Nairobi mano Mike Mbuvi Sonko. Odonjo ne doho ka bende wacho ni okosebedo kurito nyathine e yo makani en tiere gi nyathi ma ntiere e form 2 mano class 10 ma bende nonyuolo gi Sonko. Gima ng'eyo ni bura makamagi osebet mang'eny to do pod nyaka ng'e ni to in ma min nyathini to in gi omenda maromo nade yuto ni chalo nade mondo ka koro wang'e ni to do samoro ok dhi ng'iyo ni Sonko en ng'ama nigi omenda kata ng'ama chalo nade gin ng'iyo ni ma wuon nyathi ma min nyathi kamano nyathine koro ing'iyo ni in min nyathi in gomenda yuto ni chalo nade yuto mar wuon gi chalo nade koro kibro ng'eni to inyalo miyo omenda marom nade to kata kamano nikech en nyim do warit waneni to odhi chomo koma chal nade. Kwadhi nyime ito boke mar 12 bende seche ma bende koro walose jotelo mantiere gwenge mag Ukambani bende Machakos gavana ma Machakos gisani mano migosi Alfred Mutua bende osewuok oko ayanga ka bende odwaro mar mondo mi odhi oringe laro kom od bura mar Mwala. An mato nobuoga nikech ok nang'eyo ni Mutua gare nogo kwan mar bedo jaod bura mar Mwala kosebedo gavana. Apani maen josiasa gi ng'eny ok dwa dhi yweyo ok dwa dhi dala ok dwa tiyo tich mopogore gi tij siasa koro en kano osewuok bedo gavana nyadiriyo to par ni kane en Azimio la Umoja ne odwa bedo jalup jatend piny Kenya kendo en bene achiel kuom jok mane dwa no bed jalup Raila ka gidhi laro kom mabe bang'e wuok odhi Kenya Kwanza koro sani odhi chung kaka mbungi kata tingeni mano kelo kata mnabuok ne ji mathoth ka bende koro dhi chung mar laro kombo od bura mar Mwala nikech okang' ma kama indike ni koro kete kanye nikech kweth mar Kenya Kwanza kacha bende nwaneno ka nochiw ne lemo moro dibed ni ok en gadiere gi Kenya Kwanza ni biro yudo loch chalma mana kwan mogoyo to koko miya to kata ka ok wayudo loch to timo nang'o to gima be ang'e ni dhi kelo awach ni fuere e Kenya Kwanza ni obiro moleo to yudo ka nitie ng'ama osechung' malaro kom mar od bura ma Mwala iluonge ni Musyoka Vincent Musyoka Musyoka ni osebet ka osiro Ruto ahinya koro kiduogo in siketi dalaro kod Musyoka gi mbi mar governor ng'ino osebet governor en gi pek moro kanyo ma onyalo chacho Musyoka e ground
to be ok wang'eyo kaka ground chal, samoro musio kanyalo yombi. Koro ma to dhi kelo ywaruok matin nikech kiduogo to koro kendo idwa riembo ng'ama nosebet kae miyudo ma be osesiro jatend duond bura ma ibiro support. Kae ma koro ok ang'e ni gidhi timo nang'o. Akeno kang' ma kama ndi koro ketogi e yo machalo nade. Kata kamano ma en weche mag siasa, Edwin, kila ng'ato nitiere gi ratiro mar chung' e kom modwaro. To kata mana Mutua kende nitiere governors mopogore opogore ma bende osewuok oko mar chung' e kome mopogore opogore. Naneno governor mantiere kaunti ma Embu bende osewuok oko ni odwaro dhi ringo e kom mar senator. Ok gidwa ni telo koserumo ka gisetiyo terms 2, giwacho ni koro ok gidog dala telo mit. Gima Mutangula botimo kanyo Embo dhi laro bedo senator. To dhi bedo senator to nosemiye kom, nosemiye onya bet speaker. Koro kwan ni joge go kwan ka ging'e ni kolwar koni tayudo koni. Nyaka ket mtego 2, low gin 2. Kama ok omako to ma omako. Tapa ni moro be mano kelo boken game iluonge ni Jalango Midiwo. Embo wapo mana ka en list nikech nyaparo ka ng'ama nomiyo tiko mar ODM Elisha Odhiambo. Kich Elisha oseyuare ahinya koro miye ticket. Kare omiye ticket to nying moter kod no ticket to miye miengo. To nying moter IBC. Dong chaka gimo mae nikech ka koro in gi ticket to konyi. In gi ticket koro en macha oboke, macha karatas. To nying motere dul mar IBC ten mar nying mopogore. Dong mano tu kod. Ya mano tu chalo ng'amo ng'is ni kare ticket amidwaro. Ticket. Koro ng'at mo dong in idwa ma ticket. Ticket. Tapa ni gik ma kamagi bende ok beyo nikech giketho demokrasia ma Kenya osego kang' ahinya. Ok onego bed ni ng'ato chopo kama koro ng'e ni wang' ni waneno gik mang'eny ma ng'ato oyombo olande, ng'ani oyombo land ng'ani ng'acha ng'ani oyombo molande momaye Kagemno osebedo ka tugo to osebedo ka tugore ka oduche maka wuon imiye kinyi imaye koro kang' maka manya kwara muga jong bende game kanyo waneno ka duond bura mar ODM koro otiko mar karod bura ma game ochiwne Laktar Jalango Midiwo. Koro akeni jod bura ma game gi sani mane Elisha Odhiambo obiro rengo kar kende koso nang'o. Warito winjo nikech pen pod en gi thuolo mano wacho no nyadhi ge nyim doho. Koro warito winjo ni to odhi timo nang'o. Mana kwantiere ito boke mara 12 kanyo piny kanyo bende mane en governor ma Nairobi Mike Sonko bende odoche maka wuone geno ni dhi chope e nyim doho mar mondo mi odwok kata mana penjo kaluwore gi ketho mopogore opogore ma bende osebede kia idonjo ne godo. Achiel nade makoni kod kocha bende osebedo ka luoro Sonko moluoro weche mag mibadhi ka bende gisani bende iwacho ni kare mar laro komb governor county ma Mombasa nitiere kinda kuru Gasumbi. Koro ma indien kaluwore gi weche ma bende osebedo kamiene. Sonko to koro wachne ni nyaka warit kendo ma do ler maber nikech en gi mibadhi, en gi gik mang'eny maluwe manyalo miyo kik yiene mondo lar kom maduong'. Koro ma en gima pani to an do mang'eni duong' mogik. En do ma japinye manu ma japinye ma koro ema ni e dono. Iamua nikech ok abar ni inyadhigo kura king'eyo mabe wan jofwambo gimwatimo maduong' ema nang'iso gi ni ng'at modwa yiero kata ng'ama ochung' en ng'ama chal nade. Koro yiero en mar do maduong' mogik en do mar tarik 9 dwe mar 8. Koko mano nitiere Machiegni kata mana katun moro nitiere ito boke mar 18 Edwin mano gazet mar The Daily Nation. Koso nitiere wach moro mamako dhogi kanyo mane ito boke mar 16. Nitiere mano mar miyo moro ma bende nonego wuon ode. Bende gisani koro aneno ka ngimane koro nitiere makare kanyo. Miyo ni en sigana malich ahinya nikech wuon ode ni en ng'ama no oromoga e osiptal karod thieth kama nokele ka ogoye gi chiege mokwongo. Koro ng'ani okendo miyo ni kaka obede kanyo keny mar 2 oriti osiptal maber mowacho ni koro achango koro wachak kodi imbe. Koro chopo kama koro miyo ni ema koro nego kendo ng'at manokonyo kanogo gi chiege mokwongo koro nego. En wach malit ahinya ting'eni lwenje mag Kenya bende osebedo ka medore emomiyo ni ka samoro wacho ni ka ok osebedo ka dhi maber ka bende keny kanyo koro gorruok osebedo ka ng'eny. Wach ber ka ng'ato kata samoro wuoke koseneno nade Edwin. Ok en gima onego bed ni rito matho wuoge kata hinyruok machalo malich kamae nikech to be ok onego chop kata kama ji gore. Ok apa ni
wuoyo nyalo tamo ji makoro ji chak mana gore. Okwan le matimore kamano nikech le wuo. Koro to kata le moko apani winjore awinjo. Koro kapani dhano kale manyalo winjore dhano to koro nego bed ni winjore zaidi. Ka koro guoge maromo to gi matin to chak winjore awinjo. Koro dhano manya wuoyo, manya winjo, manya paro. Okapar konego chop kama koro ji gore kata ma koro ng'ato nego wadgi kata ma hiny wadgi. Nekora mgajon kinyeo oboke mar Daily Nation ito oboke mar 16 kanyo ibiro somo wach makamano mar miyo mabende nokonyo chuore neno chuor ng'ato manodhi mogoyo to dhi e osiptal ogoyo dhi e osiptal ka koro osewuok e osiptal miyo manokonye ni ema chako dog monego kendo piny nagonda ito oboke mar 18 na weche mag machinglo moro bende aneno kanyo kiero gi dho ngere katuna Edwin wach katun man kanyo di wachang okang'eyo nikech aneno ka ng'ato wuotho maber wuotho ka sungore Olwore. Mago geriol, mago wiper mag mtoka. Koro aneno ko wuotho ko olwore to jomoko ywak kuchocho. Koro joka chal ma ywak ewi ywakne. To gineno ko migi ranyisi mar nyang'. Koro gi dho ngere nitie gimiluonga ni crocodile tears. Kech nyang' iwacho ni komako le kata dhano. To pi wang'e wuok. Koro ji woroga ni to pi wang'e wuok nang'o to en momako ng'ato. To nego bed ni omor. En momako ng'ato, odhi chiemo to ywak. Ang'o mi pi wang'e wuok to en momako chiemo. Koro magi jood bura mag wiper ma iwacho ni magi jood kineno law magirwako maratong' ing'e kuma giaye. Maratong' gi ralum. Mano Kenya Kwanza. Koro gin magi ywak ewi Kalonzo. Kalonzo has been treated badly. Kalonzo timone marach. Koro wacho ni joma ywago crocodile tears. To ranyisi bende aneno ng'at mabiro kanyo bende kineno kata mana shati ne morwako bende oting'a fuoto nigi watermelons moko kanyo. To ineno kako wuotho ko luorore. Owuotho ko sungore. Nyakoro mga jong bedo duchi makawuono kinyeo oboke mar Daily Nation nitiere ito oboke maiye mong'ere kaka powering SMEs. Koro oboke kanyo aneno ka nitiere mapek weche mag ohala nitiere kanyo. Weche mag tuke bende nitiere gazede ariyo gi mar Daily Nation gi Standard. Odira ni donu winjo makare nikech Arsenal nuloyo ng'ato. Koro apande ni neno kaka Arsenal tugo. Nikech nuloyo. Adwa mana aweye gi kanyo. To kata mno kombe makamano no dhi ne Man City kik wiwa wil. Ne jok machalo gi Sharon oneno gi wang'gi kaka Arsenal tugo. To nutieko namba di nikech ang'e ni Man City mano kawo kombe. Arsenal nutieko namba di. Nwatieko maber. Kamano Edwin erokamano ahinya wachni mogik watieko nonro mar gazeti. Erokamano ahinya wapod wan gi weche mang'eny mwadhi ng'iyo ahinya weche mag ohala nikech waneno ka koro piny Indonesia mabe noloro uso mag modhi mag tedo mano miyo nengo mar modhi mag tedo idho ahinya koro giseyawo koro apani onego bed ni wabed gi geno ni jomoko mane pimo motedo to kano kamoro kawuogo kinyi ka weche nyalo bet maber mbele ka koro wabed gi geno ni modhi bende nengo gi nyalo dok piny nyalo dok piny nikech koro piny manoloro ne giloro golo modhi go koro giyie ni mondo ousgi erokamano ahinya Edwin kuom biro e nonro mar gazet okinyi makawuono. Erokamano ahinya Sharon. Koko manyakora mga jonge kanyo makelo wae giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono. Nwalidho ni aledho. Duche makawuono waledho mwami siso mwadonjo nyake kuku getiende. Mano da gazet mar Daily Nation kanyakla gi mar The Standard. Momoro okinyi makawuono idhi to inyiewo. Koko mano gi kanyo makelo wae giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono chenro pod iye lach. Gilakse gi kadhi kayo matin mabiro bang' ma en twak mokwongo e chenro mar piny kabendo kiny makawuono wadwaro ng'eyo ni siasa mar piny Kenya ochomo kanye mano e chal mar siasa kod nyawadwa Joyce Oduora kik dhi mabor.
aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo mag wecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Baba. Hakuna wa kufanana na Baba. Hamjambo wa Kenya. Sasa unaweza pata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811 *346#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyako Ramogi tedo wang'ni okelo wanyaka e nam lolwe. Aseketo chumvi, koro kadwa chumvi kendo. Suya mar chiemo mamit ma watedo e chenro ni biro goli kamoro ma intie Kisumu koda ka counties mamoko. Kik ibed mabor kata matin. Mane yachwere maber. Ni mar jotedo ma watedo godo gin jotedo matene koda ka manyasani. Duto mayudore mana e chenro ni mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo, tich adek ka tich adek, saa 2 mar okinyi. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidang'. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muwero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e goma owake. Pile pile, kik bai kata matin. Kinde ma wantiere sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo.
pok gunde ng'eny nikech imedo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, gi jogoro moko be kanyalo kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber molo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bayi chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Ang'o ma wayudo ka thum maliet romo gi miel maliet? Oya shake body. Yud mae twak mar rowere. Of agenda just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelonu kod jolony muhero. Stella Brenda, Lynn Ramogi, to kod DJ Kolo e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. You know I like it. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lemo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Kite mantie kae, undi wuogi dalendo kikichaki duo. An nang'eyo Dhruv an ang'eyo maber ni in ing'eyo gima an ahero gi chunya te. Ok ane Tapki kamoro amora. An aparo ni nyako noringo. Nyaka noringa. Onego bed ni wabed mariek mana kaka Bihan nyakwarani riek kamano. Kawuono an atimo gigi te nikech adwa ni bed mamor. Waonge tabu gi ji, iwacho ni Ramogi Night ka en mana ngolo, kami bede no ng'ami mulo no gi make lweti no. Mana mos wacho ni usiku sako. Uri yuwache ni ilosi nyinga. Baby rwak na wenda ilosi nyinga. Wawuoyo matin to thum kalie. Awenya dago nyathigi karo nadeno mae wenda sechoro mona. Luongani Ng'inja the Entertainer ma en Ramogi Night. Chenro mabiro ni tich abich ka tich abich. Kochakore saa 4 motieno. Wachwado ni benga, wachwado ni ohangla, mit maratari. Naparie wendo manyo. Nyako Ramogi Ajuang kamora mora maintiere machiegni e twak marwa mokwongo kinyi makawuono e Ramogi
TV nyinga Joyce Oduor. Seche ma bende odong' mana ndalo 76 kende to jo Kenya dhi e debe. Weche mopogore opogore osebedo katimore e paw siasa ka duol matayo weche mag yiero kaachiel kod kiewe pacho ka IEBC bende timo ikruoge makoni kod kocha mar neno ni gitayo yiero maduong' mano mahigani e yo makare kendo maonge koko kata tulo moramora. Bende par ni odiochieng' manyoro IEBC nochako ayanga chenro mar puodho listi mag johera mag jogo maponono dwaro laro komno mar ten piny Kenya mane yiero maduong' mahigani. Magi kod weche mamoko matimore e paw siasa e weche mabende wadwa twake okinyi makawuono. Aka bende okinyi makawuono wendo mabende antiere godo en wendo mabiro tudore kodwa achiel kachiel ka entiere e studio marwa mayudore e county ma Kisumu. Mano okil kendo janon wechego mag siasa Green Odera mabiro tudore kodwa kata mobiro bedo godo kod twak machalo kama mar weche mag siasa. Green Odera kinyalo winja ichiew nade e county ma Kisumu to odiochieng' makawuono wadwa mana kolo wechego mag siasa. Nyaka sani nyalo wacho ni siasa mapacho kae ochomo kanye Green? Joyce erokamano kuom rwake studio. Kisumu chiew maber kendo waneno ka weather be ber. Ago erokamano kuom biro mondo watwag topic makawuono mag weche mag siasa gi. Erokamano. Erokamano ahinya Green Odera. Odiochieng' manyoro bende ne waneno ka duol matayo weche mag yiero kaachiel kod kiewe pacho kae IEBC nochako ayanga chenro mar puodho listi mag jogo mabende olap dhogi ndong' ne komno mar ten piny Kenya. Kanye modoni wachake twak mar okinyi makawuono Green. Aka wanyalo mana winjo report mabende nyolosno odiochieng' manyoro. Mano e kinde mabende IEBC nonyiso jogo ma olap dhogi ndong' ne komno mar ten piny Kenya ni ochwal negi listi manitiere kod sei mag johera maggi kata supporters maggi manyalo romo 2,000 mabende onego bed ni gichoko kowuok e counties madirom 24 mapacho ka. Wewa kungo winjane wach makamano. Ng'wech mar laro tend piny Kenya okawo kore odiochieng' makawuono e kinde maduol matayo yiero e pacho kae ogolo koke kendo ng'ado oko nying jochung' 11 mar kom maduong' kuom reme chwalo nying jolupgi tarik 16 dweni kaka ne oket kod IEBC. Ka oloso e kar romo mar Bomas of Kenya e kinde romo mane okelo kanyakla jochung' duto mag kom maduong' e yiero mabiro, jakom IEBC Wafula Chebukati olero ni jochung' mane ong'ad nyinggi oko ne gin mago machung' kar kendgi kaachiel gi mago mochung' kod duond buchegi. 11 candidates include both independent and party. I will ask my PA to share, my communication team to share my remarks with you. It has a schedule of those candidates who did not bring running mates, and they include both political party and independent. And they are automatically not going to participate if since they did not meet the requirement. Moko kuom jochung' mane owit nyingegi oko ne gin Musalia Mudavadi mar ANC, Justin Muturi mar DP, Lengala William mar Jirani Mzalendo, kaachiel gi jochung' makar kendgi kaka Ndekerere Kundu, Nyagoko Jacob, kaachiel gi Esther Waringa e kind mamoko. Kalenda mar duolno mar IEBC oyango okenge kod tarige ma owinjore jolar kom jatend piny olu, mano koriwo koda ka chenro mar chwalo sei mag johera magi